Kamora morama inti janeno mar LTN machiegni ahinya e chenro mar nonro mar oboke okinyi ma kawuono niendi. An madhi mi chenro niendi kuom sani nyinga en Nick Okello. Anti ka indi kod oboke adek, oboke go eko ma bende nitiere ka indi oboke ma The Star, nitiere oboke ma Indian ma The Star ma nitiere go kaniendi, nitiere oboke ma The Daily Nation, koro nitiere oboke ma The Standard. Magite gin mago eko makoro aikra ka indi mar mondo mi achiel kachiel mondo mi elakseche gi iwinj kendo ing'e ni en ang'o mantiere. An abro mana luomo ni weche go eko manie iye ka indi achiel kachiel. We achak kod oboke ma The Daily Nation. Thor mar wach mantiere kanyo endo en ni exposed why COVID deaths are spiraling. Koro nitiere mano endo maling'ling sani koro ofweny gimomiyo mabende koro wuok rekoda kamagi e kimidhusi mag COVID-19 koro medo mna dhi nyime with a surge of infections raising fears of the corona pandemic overwhelming the health system. It's emerging that surveillance, which would have enabled experts to understand the virus, is hampered by lack of funds, and the country has no reagents to detect the new variant. Meanwhile, hospitals in Nairobi are already facing ICU bed crisis. Mane wach mantiere kanyo endo koro kumsani endi enni piny Kenya onge gi nyalo mano endo matimo mago magin nonro mondo mi ging'e to koro sani endi corona mobiro ma endi e wang'i mar adek ni endi en kute gi chal nadi, onge reagents otini onge gi gigo eko ma bende itimo godo nonro ma owinjore mago eko laboratories magi msani koro hinyo ahinya seche go eko wacho ni koro ICU kuonde go eko mag thieth ICU utini mag ICU te sani endi koro opong', en wach matek ahinya kodwa. Crisis as treasury runs on empty. Eni sani endi koro aguch Kenya maduong' mano endo ma sani endi kane omenda ni nono onge omenda mane wach mantiere kanyo. Marsabit Hills, that is a danger to planes. Mendi en kalore kod mano endo kalapapla manchane olwar piny mano endo egwenge weko mag Marsabit kane oting'o penje. Kanyo endo iluongo ni Kofi Ambaya. Ever heard of an aviation black spot? Kofi Ambaya Hill could be it. Mane wach mantiere. Nti kama mwenye Kofi Ambaya Mandera kanyo endo en mamasira mang'eny mago eko mag kalapapla timore. Koro soma ne ito boke ndi maradek ing'eni to en ang'o miyo kanyo endo nyaka masiri ni mag kalapapla bede ni nitiere mang'eny. Wach machielo mako koro wang'a ka endi to boke ni mar abich en ni koro Kenya National Bureau of Statistics says no to 70 BBI constituencies. Maya wach masani koro nitiere Bureau of Statistics ma Kenya wacho ni koro sani ndi BBI dwa mondo mi omede kuonde go eko mag od bura praberio. Ginde wacho ni ngang ok en praberio gin auchiel kod aboro mane magedo mondo mikoro omedo kuom seche gi. Seche magwacho kamano ndo gwacho ni bende kapo ni otim mano mar BBI no kaka nitiere iso ni kuonde moko dhi bedo gi kombe mang'eny ahinya mag od bura molo kuonde moko. Wach ni ndi nchane wach nyaka gi IEBC omiyo nitiere yorok manitiere kaendi ber mondo mikoro lerne oket maber. Ka adhi nyime kaendi ni to boke ni mar abiriyo Raila in good health, says family member. Mewach mantiere ODM leader Raila Odinga, who is in self-isolation after contracting COVID-19, is in good health according to his family. Mr. Odinga's younger sister, former Kisumu Deputy Governor Ruth Odinga, said she met the ODM leader at his current home on Saturday and he was full of life. Jakom Raila Odinga sani ndi koro nitiere makare manende wach mantiere kanyo endo koro nyamin Ruth Odinga olero wachino endo achiel kachiel. Boke ni mar aboro koro en masira manyo timre gwenge ko mag Seme Kadinga mabende koro ne nitiere welo moko manyo dhi kuno endo e iko mabende koro wuodh gi neno lokre obedo masira machielo sama gin bende koro ibro iki gi kuonde go ko mag mane onyuol gie ne gidhi e dho wath ma Arongo mar mondo mi koro gidhi gi winji osuyo mar iye kedonje nam Lolwe. Kata kamano endo ne achiel kuom gi joma nyiri gi weche mag selfie ing'eyo ni nyaka go picha onyono geng yie maiyo ni moko de ji abich no ng'ielo orengo e masira machalo kamano endo en wach mantiere ka inyalo ng'iye. A selfie moment turned tragic mane wach mantiere kanyo endo to boke ndi mar abich. Kadhi nyime kaendi ito boke ni endi achini koro magin pa josomo kod jondiko mantito boke ni mar 14 15 ay koro nitiere county news magi ko nyalo ngigo mantiere counties ma opogore ng'into koro en ang'o manitiere kanyo. Ay koro weche mag ohala ano kalendo ni kanyo endo opogore ma inyalo ng'iyo en wuok tich kawuono ng'eni lendo ng'eny ahinya mago eko mag auctions. Weche mag tuke
kaindi en mani koro KCB skonde chance to pile pressure on Tusker manya wach mantiere koro KCB nyodhi amudhi manono gi nono koda katimi do mazuke richo magi kigini weche mangan wakel ni achiel kachiel ma bende kawuono ni ndigi gine club magor Mahia kogalo Mahia ngo piny bro rak record maneno team mar Bidco mano endo e alabno makasarani chakre saa 9 omiyo magi te gin weche ma ang no chopni kanyo endo achiel kachiel eseche ma wadhi nyime kamano akane boke ma The Star. Oboke ma The Star wacho mantie kendi Jubilee borrowed 3.37 billion daily in 2020 report. Controller of budget says the government was loaned 1.2 trillion between December 30th, 2019 and December 30th, 2020. Any kudi chinoti ugi billion adek abirio. Manendo kalore kwa roboka indima The Star. Mind control of budget kuro ogolo manendo kwana mare wachima licha hinya kawuono ni endi ngeni NKCP sama bende koro jogo tema gini jopuonjre kamoro moro magintiere wakwayo negi kindego eko manikare ka wadhi nyime ka itoboke ni nyalo somo itoboke ndi mara 4 kaka ne Jubilee oka omenda malach machal kamano endo gachiel. Uhuru, Raila and DP rooted to flex muscles in Bonchari poll. My watchmantire kanyo the entry of Jubilee Party into the race could raise the stakes for ODM, which seeks to use the May 18th by-election to assert its supremacy in Nyanza ahead of 2022 polls. Ngensa nindi koro nitiere yero matine mabro timre gwegwe komag Bonchari. Kosa nindi koro Jubilee nitiere kanyo endo nitiere UDA nitiere bende parties mamoko madora mamondo mikoro gitimane mano ma en tembro ke weche mag siasa kanyo nyithindo kata jopuonjre maromo 1.1 sani ndi koro chako penji gi okinyi masani angeni koro do maseche daka moko matin to gichako nitiere jafombo ka ndi mara homa inyamel dred ngesa mbesa ndi koro nitiere koda kama ndo ma en kansa mathuno wacho ni magi kigini gigo kuma nitiere odwa mondo mi koro ganda mi koro okonye wan kaka jofombo wa chung kodi kendo wanyisi ni mosa hinya wana kanyakla mane ler manitiere kanyo ka wadhi nyime koro ntie chigiko ma pinje maoko to wang'ene weche mag tuke anyisi ni abro loma mondo mi in bende koro nyalo yudo kaka inyalo dhi mondo itim mari ka ang'iyo weche mantie kendi mag tuke ni koro Rafael Benitez completes Premier League return. Rafael Benitez ochakudu kendo English Premier League banga kono sebedo kanje takweth mal Newcastle nchana dhi China to seduogo koro akeni odwa dhi donjo team mane magoto ibro ler kanya chiel kachiel ko ng'iyo weche moko mag tuke en mana ni koro maendi weche mag Kenya Premier League ni kanyo dakane kendo moro ma tangamedi weche mag tuke ang na kel ni kanyo endo odhiambo makawuono omiyo kikibed mabor. Antika ndi kod boke mar The Standard. Jubilee split on Ruto's removal. Sani koro nitiere pogruok e dondo od bura ma Jubilee kalore kod bene wach mane bini koro ithicho go William Ruto ma en jalup jatend piny owacho migosi Uhuru Kenyatta oko mar Jubilee. Ing'eni kalore kod Jubilee en ni jatende en president to maluwe en jalup jatend piny owacho William Ruto. Bro chal nadi ka koro bedo kama nyalo bedo wach mamita hinya kata wach malich mondo wang'in to koro bichal nadi ma nyalo chako ni koro ni en yo manyien mar siasa. Strategy and timing. All eyes will be on Jubilee's powerful National Management Committee, whose decision to remove the deputy president from party leadership rattled the political establishment. Today, the top organ will be reviewing its decision. It will uphold or vary its plan. Will it uphold or vary its plan? Mane wach mantiere. Inyalo chori nyime gi nikech njano se wach ni koro gole. Koro bura manitiere kawuono ni en mama ng'ento ogole kose oyo omi kinde matin. Mane gimedhi wach kawuono e bura ma Jubilee. Otek gi Ruto kanyo endo koro en ng'inyruok. Inyalo paro jama nomana magaya jago mane be ochung' ne weche go mag NASA osebedo ka entie koda ka mago e kotu mar buok mar chunyi kinde ka kinde koro oloso ka indiko wacho ler mar kaka osebedo ma endi en nomana magaya koro kuma chielo bene ni Kikwai spent last hours of her life working for county ma endi en jalup gavana ma Kericho ma ne onyalo rengo e odira mowuok e niendi ka wadhi nyime
Itoboke ni maro chiko. How Joe succession and vacant posts have split ODM in Mombasa. Sani kuro ntiere yuarruok e kweth mopogore opogore mano e gwenge mag Nam Chumbi e kaunti ndo ma Mombasa sama bende koro nitiere mag kidienje ariyo ma osewuok kendo gisenyisore achiel kachiel ni do mondo mi koro gikaw kom ndo mag governor to gichung bende mar ODM. So mane iwinjo to koro pogruok machal kamane chal nadi. House helps from hell, warning signs you need to watch out for. Sama kore ndiko ng'at matiyoni kata nyiri matiyoni jigieki kata jotich mag ot chak ng'iyo kaka otimre e odi. Onyalo nego ni kata nyathi, onyalo timo ni gik maricho. Jogieki samoro kaka wan wawegi obet kodgi nyaka wang'i matut nikech gini nyalo lokre mabed masira e odi. Wachno nyalo somo Itoboke ni mar 10 kod 11. Kanyo Itoboke ni mar 14 ka endi en mana pa josomo kod jondiko ema nitiere kanyo endo en makoro lach ahinya pa josomo kod ndiko. Ano ka endi kore wacho ni koro Suluhu sets to replace Magufuli as party boss. Ma wacho makoro nitiere en ni koro Suluhu Hassan masani koro jatend piny owacho ma piny endo ma Tanzania bro kawo kar John Magufuli kaka jatelo mar CCM manendo en chama cha mapinduzi. Tarik 22 en odiochieng' endo mar pi. Inyalo somo mondo ing'e koro en ang'o giri mantiere kanyo achiel kachiel. Entie oboke ka endi malang' mar health. Nyalo ng'eyo weche weko mag ngima to chal nadi. Mano gima nitie. Not every COVID-19 patient needs a ventilation life support machine. Mane ler mantiere. Ok jite mayudo COVID dwaro ma mondo mi okete mashinde go kuma bende konyogi e yueyo. Mano e ler ma aneno ka nitiere kanyo. Modongi gin weche go mag World Water Day ma bende wabro kelo ni weche manyien. Magical Kenya Open ma en tugo mar golf mabe koro no tugi kendo jago ma ja South Africa emanye oloyo maendi Justin Harding mabende South Africa ne oloyo Magical Kenya manendo okang' nendo manyoro kendo migosi Uhuru Kenyatta jatend piny owacho nye nitiere kanyo endo. Inyalo somo bende manendo biography mar Gilly Okumu mabende tugo mar hockey ing'eni to ere kaka gichal ere kaka gituge. Mano kela giko mar weche mag wono e juma niendi bende ageno ni chako juma mari maber ne jopuonjre te matimo penj ndo mar KCPE okinyi masani wan kaka Lolwe TV wakwayo no hawi maber e kinde gieki mag penj mad Nyasaye bed kodu e kinde gieki chako rom kendo odiochieng' makiny sama chalo kama.